Onyulo. Magazi. Wani dar. Bwana dar mane mipenja bwana ina ngo miero loza te bwana. Gimitimo tami. Tinde kango Onyulo. Anako kwan magekora, magombolo. Coach nga. Do magarael. Eh. Sani ngene Raila dhi bedo president. Emo mine no kata kase pundo nyaka gikate an go kae wan wadwa dhi e sirikal manyie. New sirikal. New sirikal dong ine no kata ka wan gi speaker kae. Of National Assembly. In pagi ikori. To dong. Kadir Maxine ka ja ODM. Iriambo. Dong mana ja ODM giremo. Ise ka donjo. ODM. An podi. Bwana nene ngatungisa ni monda dhia D star 483 star kasa D 036 stars. Ni mane midonjo go ODM gina dier. No, idiango. Star mande kon gine mono ndikna go tasni. Ni star 483 star 036 stars. Miti pigi ODM ijo kumeto Raila. Mando kata na donjo. Ido kada ini donjo. Iwacho ni star Star 483 star 036 stars. Tipiki ODM. Tapenji ni Onyulo. In ka Raila donjo telo sani. Idwa no tim ni ango. Raila ko donjo telo sani. Ni Raila ko donjo telo sani. Anadwa ni mondo Raila med mit mar bologam. Mit mar bologam. Bwana mit bologam rumo ga piyo bwana. Bandi. Tido ni bologam moko siling apa? Achiel. Bwana mit bologam to se chando adong kata in gini se gombo ga mondo chor. An gima gombo ni ineno tijwa mar makani. Mara jogoloke maka obede maracha. Na wijo ga complain dalo mo kor kinge ni wuoi moero lewni mawae. Koro kaki gine lakini makabe ose chando wa bwana. Yani adire maka to kuro angone mutamo kata mana to kendo dhano riek. Ingene dhano ne chiri loko maka. Owicho Caroline. Kata ka Caroline mano ka Raila kodonjo gik mokare achiel mara olok maka mondo bed rachar mondo jo maka be chakra ko le mondo chere do manto ber. Onyulo tim niya nuona kod cha adwa donje ODM ambe kod mar ODM to ngani star 483 star 036 aya